Machigni mae en chenro mar nonro mar oboke ma koro wakelo ni sama chalo kama indi antiere ka indi kod oboke adek. Oboke ma The Daily Nation, oboke ma The Standard kod oboke ma The Star. Wacha kod oboke no ma The Star kawuono kakoro wach maduong' mantie ka indi en money 6 issues voters want leaders to fix. En ni koro jo Kenya dwaro mondo mi koro jogo eko ma gin jotelo odhi otimne gik moko auchiel kende. Mane kaka Star wache ma mondo mi koro gigo eko ing'e ni too many Kenyans have been denied quality education, locking them out of jobs, confining them to poverty. Voters want economy fixed, agriculture revamped, steps taken to reduce inequality. Magi weche magidwa mondo mi otimre achiel kachiel. Sama bende ano ka indi ka iwacho ni numbers that matters ahead of August elections. Kenyan politics is more likely an ethnic census. Given this scenario, some regions are poised to play a major role in influencing influencing who becomes the fifth president. We crunch the numbers. Magenya longi okoro idoboke nindi achiel kachiel. How celebrities splashed money on their lovers for Valentine. Kono ni indika eno dichino ndo mar Valentine. Inyalongi entokoro enang matimri idoboke ndo mara adeka. Mara ngwen ka indikoro nyalo ka koro counties nitiere kod ombulu ma opogore magete nitiere kanyo achiel kachiel ka koro idhi nyime. Ka ng'iyo ka indi the tyranny of numbers that really matters in this year's polls magote nitiere kanyo itoboke nyaka mara 7 lose kwan mago iko mantie itoboke mara 8. Muridhi speaks on Raila promise. Why Ruto's thing fell apart. Governor explains his role in Azimio la Umoja, 6 another 5 year to do more to Laikipia. Mana machimantire. Ndiritu Muridhi ma ene governor ma Laikipia daro mondo michako dikendo tam machielo mar igni abich kata kamano wacho kaka en bende saniendi oikre kaka manendo ma en jatelo mar campaign mar Raila Odinga. Wife inheritance was for good reason. Ma wachi mantiere kaendi inyalo some mondo ing'e ang'o minitimo tero ne en marango. A widow would approach one of her late husband's relatives and request her to be inherited. The inheritor would treat the woman's children as his own. So many which koro oketu je mag tero kaendi. Pwede magi nyalo ng'iyo maber nyang'into koro enang'o. Christianity is actually not against second marriage after the death of a spouse. For both social and biological factors, one would be encouraged to remarry on condition that this be considered a holy marriage presided over by the church. Mane wachimantiere kanyo so mane weche mag tero kanyo. Ka odhi nyime ka josomo kod jondiko ni kaendi avano ka otiap nyakwa chopo itoboke nindi mar Standard Health. Ano ka indika koro nitiere laktar. Actually, the broken heart syndrome, when soul love leads to depression, panic attack, insomnia, suicidal tendencies. Mechino kosa ni koro hera kilo. Ano ka indika koro laktar Osur, grandma wanted me to be a pastor. I chose sexology. Mano watchman tire kanyo endo. So mane mondo mi iwinjini enang'o mantiere. Kabire weche mag tuke. Jimatiwo ka indi kode mawach ba Safari Rally Classics gin magidhi nyime kanyo ka ing'iye achiel kachiel. Gimoro nyotimre tugo mar Gor kod Vihiga Bullets. Wach marach ahinya. Gor Mahia fan left invades the pitch with a stone during yesterday's FKF match against Vihiga Bullets at Kasarani. Ingini gima nyotimre nyoro Kasarani cha akena ng'one timre. Eno ka Lawi maneno of security gi jomoko nya ogomwa hinyere malich ahinya. Ka koro fans tema mondo mi odhi e pap do mondo mi ochikre odonj moko chulo siling 200 kende. Kionge siling 200 idhi mang'we pap kanyo. Mar ariyo, ang'o miyo umiyo Gor nying marach ma onge tiende. En ang'o miyo gima kawanendo timore. Gor Mahia's FKF Premier League match against bottom place Vihiga Bullet was called off yesterday after chaos erupted. Kogalo were leading 1-0. Courtesy of George Odhiambo's header in the 44th minute when hell broke loose in added time after a fight between fans and Gor Mahia security stewards brought the match to a standstill, leading to the center referee calling off the match. Koro magito koro genang. Ni koro jogor gore kendegi. Yani gigore gi stewards moketo mondo miongi, ido mondo midonje papa gi thuon. Jidonje nyaka gi ludhe nyaka gik mopogore. Mano en primitivity. Actually it's so crude. Ni asa Gor Mahia fan in the 21st century itimri ka ng'ano endo mane odake bunge igni 300 mane okadho. It is shameful. Wanopako Gor to kopak Gor mondo mi Gor nyinga marach. Koro mpira ni endi obed abandon nikech gima miyo wan wawegi.
game magoro dola maber mokao 3 points to stewards gieki tiji en ng'iyo security mar pap gi jotugo kakoro ugo nyaka stewards nyiso ni kara un jok makoro onge giminyalo losa pani wachinye ni pod ing'iye obiro kelo weche ka weche dhi achiel kachiel. Polls ABC rejects Huduma number. In a letter to MPs, the electoral agency chairman Wafula Chebukati says the suggestion to incorporate controversial registration number into polls management comes too late as it requires lengthy revision of process and registers. Mane wachimantiri mondo mikoro tigi Huduma number. Matek. Love by any other color would be as romantic. It's science. My wachimantire kauno ni ndiyo lichi ma red ugemantie ano kedi kawaipa Democratic Movement National Election Board tano kwa kidwa chung president nyaki chul million achiel, governor 500,000, senator 200,000, member of National Assembly 200,000, women chulo 150, youth 100, maikaka kuru kete be nomination koro medre kidwa chung tungeni koro umedo mnaridre. Inside Uru Grand Jubilee Revival Plan, ruling party's deputy secretary general says campaign plan will be rolled out after NDC. Kanindi koro Jubilee medo mnadhi nyimege ikre achiel kachiel gi ko gigo magero mondo mege team election indi jimoko abirio nye olalongi nyohinyore banka koro ntiere lori moro manyo tingo mago gas manyo much mach meliche gwenge mag mayo mabende owango nyamburko madirom abirio. Mano ya wachimantire kanyo indo pa romantika majo somo gijo ndiko nitie kendo king'iye kaendi adhi kamano nyaka koro ichopo Oboke malang mantiere kaendi intiere ko world politics bende kwano koro pinje ariyo Russia gi US osebedo ni kinde malacha ahinya ka gisiemre koni gi koni. Biden wants Putin of severe costs if Russia raids Ukraine. Omi Russia siem mageranya gi US ni kapono gi temo magero anje piny ma Ukraine to gibayano mateka ahinya maneler mantiere. Red Scat gap on City hosts dent Tottenham's top forbid. Now Mantiere Liverpool kept the pressure on Premier League leaders Manchester City as Fabinho sealed 1-0 over Burnley, while Tottenham top four bid suffered a fresh blow in a 2-0 loss to Hull yesterday. Now Mantiere Sandia na kwa Gor Mahia nitiere. When committee talk staff as Gor Mahia match ends in chaos. Now wachoka endisani. Angomi yo jogorgore kendi kilo which quote manono moko ne beniji bedo godo esa mawantiere ni. Joma kamago eko onego beni mako sani pani onege maber wabro ng'ento ngin ng'ano get be mak gi moter gi edogo modonje negi nikech you don't have to go to the field if field you don't have the money to pay for the gates. Kare support Gor nango in supporter mar Gor nadi kai you can't even pay 200 shillings to watch a Gor Mahia match. Mano in fano ma useless nikech ka ok nyalo golo pesa makana bede odi irit chieng' milo pesa idhi to kne dhi kendi golo lwe nyaka gi jogo kuma bende tiyo kanyo. Cracks emerge in Azimio campaign. Machini kuro progro kuchako neno maendi weche mag Azimio. Achiel kachiel we need the void left by Odinga's absence from the rallies as worsened the situation. Betera ilaonge nindi koro miyosa nindi koro weche ng'enya inya campaign mar Azimio. Jitedo rama mondo miyo tim gima ginyalo wache mar Azimio kaendi. Mano wache mantiere kanyo. Ruto bende koro rie gwenge goeko mag Central Kenya. Sani indika kuro poko Uhuru Kenyatta uchopo kuro. It is true the deputy president will in the whole of this week pitch camp in Central Kenya to interact with his supporters and market his bottom up economic model. Ruto koro orie Central. Minding in some bende Uhuru kore kwa ikredo wadhi ethulu matina hinya Uhuru bende bro dhi mano endo Central juma manyien koro Ruto otelone. Raila's absence exposes cracks in Azimio mane nyalo sono Oboke ndi bende mara uchiel sama bende koro Raila Odinga enoka indika nyoro mokoro Prime Minister ma India maendi en Narendra Modi. Raila benchmarks on a 6,000 plan in India. Monthly stipend 6 to cushion families from poverty. Raila ntiere India ng'yo kaka jo India beti moga margi mondo mikoro beko biro chiwo fa uchiel ne chaka kono yiere to ne kaka obro time. Mano wach mantiere kanyo, mano ler maduong' manitie kuom sani. What is a tale of brothers
Kidnap inspires Mama Baha film. Mane wachimantire kaindi. Actress Wanjiku Mburu. Ilunga gani Mama Baha panekano nogo machachari. Ilunga ni Mama Baha. Sani ndi koro entie kwa mama bende koro timo. Achiel kachiel motemo mondo mi okel ma en mare. Embare clears tattoo of ex-Jimal. Mage wachimentire kanyendo magino wachimaga celebs. Rapper Professor, legendary Tanzanian rapper turned politician Professor J is fighting for his life in ICU at the Muhimbili National Hospital. J has been unwell for close to a month. According to Tanzanian bloggers Mange Kinambi, J is undergoing dialysis and has high blood pressure. Mindy and Professor and my apadi my pokoyo kendo rapa moro machal kama indi East Africa ne en ng'ano monge rap malicha hinya mago eweche mantiere atama kono no kaile kajotelo mamero wacho niya Uhuru mondo mi koro osir an Kananu ma en gavana ma Nairobi mondo mi gibende gisire enoka an Kananu ntie kaendi kod jogo eko ma gin jo Njurin cheke Chelsea nyalo club championships mana koro bende wach maber. Sterling's curve on the rise amid speculation about his future at City. Mana wach mantiere kanyo endo. Sterling sanindi koro kumantiere kongere no brubedo kanyo kosoko bibet kanyo. Mage weche mana kelo ni mano endo odiochieng' ndi makare an mara en kwayo ne uteka mora mora mauntiere. Happy Valentine's Day. Kain gimi nyalo chiwo ne ng'ato chiwo. Kain gi konyo nyalo miyo ng'ato tim. Mano e kaka ne itimoga kod mano endo mane en Valentino. Aparo ni en odiochieng' maber jogo moher nigi thuolo mar nyiso hera margi kamora mora ma gintie. Be nyiso hera mara iru kanyiso ni Happy Valentine's Day kowuok e studio mag Lolwe TV kaendi. Bed kod odiochieng' maber.